Gavana ma kaunti ma Homa Bay, Gladys Wanga, yango ni okang' mar kaontis bede kanyakla mar jiwo chenro mar kedo gi midhiero mag lokruok mar lwasi. En yo makende mar neno ni gwenge ok odong' chien e lwenyno. Wanga ne oloso e boma ma Dubai, kuma oyuore romo mar okelo pinje kanyakla mar twak ewi midhiero mar lokruok mar lwasi. Ochiwo ranyisi mar kaunti ma Homa Bay, ma wacho ni opara manyime e yudo sir mar reso alwora kod lwasi bende. These measures action over the long period as the 15 billion trees. Ways we are doing this. Forestry and forest degradation, 12% of global. Floka en kosekele titere county ka county. Kendo county ka county pangone e ward ka ward. Ward ka ward nigi committee. Maka ward oneno ni ma wadwa konyogo jo usrech to mane magi konyego. Ma wadwa kelogo pi to mane magi timo. Koro sani wan gi mpango mar Floka e wards wa 40 te. Ei Homa Bay, ma pesa e mwarito, maka pesa biro, to ng'ato ka ng'ato bro neno pi, bro neno kodhi, bro neno gimoro mokel gi pesa mar Floka. Omiyo, pesa moyudo yo mochopogo ir japiny en Floka, to mano root mar Floka no, emonego pesa mamoko gite belu, eko bro chopo ir japiny. At the end of the day, if the communities understand that these funds, so they can be able to also ask around or request for the funds so that they can be allocated that fund for the support. So that hii ni kwamba community na county watakuwa wame understand that there is this fund so that they can be able to access this fund.